Aput mochung' rango kapo nono Seneta Mabusia Okiya Omutata nigi thuolo mar chung' kaka jatend piny e yiero mabiro. Koro wacho ni chal kagima Omutata biro riwo lwedo kod josiasa mamoko mar golo ke apisi William Ruto. Kaluwore gi jakom mar Aputno Mary Kadhambi, pod gidhi nyime gi sumo paro kowuok kuom oganda jo Kenya kaka achiel kuom yore mag biro konyo Omutata fwenyo ni gin josiasa mage manigi paro ma chwalo dongruok mar piny Kenya e rang'iny mamalo. Sio maombi. Na kuanzia leo kama mnaongea na Ruchi anahitaji MCA kubadilisha nchi. Wote mko hii side ya Abdikadir nataka mseme Senator Omutata will bid alliances. Senator Omutata will get into coalitions. But it's too early. First of all, he's not even announced his bid. A step at a time, but you cannot deliver this country alone. He will need to work with people. So expect to see Senator Omutata working with people. But that entire journey will be guided by what do you stand for as a leader. Tulichagua MB ama tulichagua governor. Amejenga nyumba yake Nairobi pale Karen. Akae pale. Ajui wa Kenya wale walichagua yeye wanapitia shida gani. So ni mzuri vile walifanya wakitukujia wafanye data collection na pia watuulize ile shida tuko nayo.